ema wakelo ni chenro mar penj laktar. En chenro mahera ahinya nikech opuonjowa weche mang'eny, ogolo dok e itwa kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Seche mwantiere kod ngima makare, wabo tiyo tijewa e yo makare. Nyithindo biro dhi e skul e yo makare kendo wabo dak ngima mowinjore kaka onego bed ni wadagi. Iluonga ni Ruth Otieno. Thothne ka wawuoyo tuo mar sukari kata diabetes, wathoro ga wuoyo kuom tuo mar sukari mathoro mako joma dongo. Kawuono wadwa ni waloke tanga mana matin nono wang'e type 1 diabetes ni en chandruok kata en tuo machal nade. Kenda mor mokalo ni wenda osechopo e studio ka a. Yiena mondo mi arwakgi ginyiswa ni nying gi ng'a, gia kanye, ang'o momiyo gintiere penj laktar odiechieng' ma kawuono. Koka ketho kinde kata matin wadonje twak mabende asenyisi ni wawuoyo kuom type 1 diabetes kata kidieny mar tuo sukari type 1. Machiegni studio. Iwacho gani ladies first. We achak kodi. Nyingi ng'a mami? Iluonga ni Mildred Anduoch Nyaguti. Yeah. Anyaka Rachuonyo makanya dhiang'. Wadak Lambu Valley. Yeah. Erokamano ahinya. Kawuono intiere penj laktar nikech ang'o Mildred? An kae nikech wadwa puonjre kuom tuo mar sukari mar nyithindo miluongo ni diabetic 1. Yeah. Kaka an gi nyathi man gi tuono. Yes. Amor mar rwaki studio kenda doko ni erokamano makende kuom kawo thuolo mondo mi goe mbaka kod oganda wa, ipuonjo oganda wa akotende kod kaka chandruog ni misebedo godo, nyathi osebedo kod tuo ni to isewuotho kendo kawuono nyalo biro mondo mwago mbaka. Arwaki studio. Erokamano. Machiegni kendo. Erokamano Ruth. Anuonga ni Eric Omondi. Machiegni Eric. Jagem Siaya. Gweng' ni Sirembe kata Undro. To boma ka tiyo gi Kenya Diabetes Management Information Center, mabe wadendo kaka DMI Center. An project officer to diabetes nurse educator. Erokamano. Amor mar bedo kodi e studio machiegni. Seche mochoga diabetes tuo mar sukari. Moro jomoko paro ga ni en tuo mabiro ka ng'ato chamo sukari mang'eny. Kapok wadonje twak, chuny twak amulwa ni diabetes en ang'o? Diabetes en tuo mabiro ka dendwa ok nyal tiyo kod chiemo mwachamo, ahinya chiemo miluongo ni carbohydrates ama cham. Chiemo miwa teko. Stima dendwa ok nyal tiyo kaka dwarre. To chiemo cha kisechame bose rege to lokre ga skari. Skari chande imetal kod petrol kata stima mar dend dhano. Tiji miwa teko mar dak. Kose mangato kutuma skari yadido ka koro skari yade dak donje e ringre. Odonga remo kacha. Then obedo mang'eny. Kod pi mere motido ko ng'eny. Ngato kod high blood sugar level. Mani tuo mar skari. Ma en chandruok ma del bedo godo ka ok onyalo loko chiemo mondo onyalo loko chiemo en mani kod skari ni ok nyal donjere e ringruok. Odong manere mo kacha. Mako pim remo tido ni sukari ng'enye kodi wacho ni ng'ato nitiere kod diabetes. Wadhi type 1 diabetes. Koro type 1 diabetes en gima kele oyido ko onyama konthindo. Ahinya seche mangato bedo matuo mokwongo chande. Then kata kod dongo kod bedo igni 100 podo na type 1 okolokre ni bangi gin kata 30 kata 40 ngato bedo type 2 apana. En kamo yudi godo chande mane ka kodong to en okele kod lifestyle. En ubira oya yesa moro kende kamano okonya kubira kod family history. To gima timore kuom katedo ka chino emagolo hormone tiyo miluongo ni insulin mapoka wacho. En matije ya fuonde mondo skari chato oaremo odoje dendi mondo mi dendi teko. Kodo kamano kod type 1 diabetes chande chino mare chande part magolo insulin cha okethre. Koro dendo gol insulin. Koro obo chiemo irego, chiemo dhieremo, lakini chiemo cha okudonj e ringruok. Gai tij insulin en tij maya fuonde ng'ato mondo chiemo cha donjo mondo mi teko at cell level. Koro mane gima timre e type 1. Koro gima kelo dend ng'ato mondo kik bed kod shida chande podo kone ofwenyo ni ang'o makele. Lakini ineno ni gima kele ahinya en gima ni autoimmunity. Autoimmunity en teko mag del megodo kod tuo chande. Olbeni ni ogoyo mana bacteria, fungus, gik madikelo tuoche midekre. Mebe nogoyo. Lakini kaka man kod type 1 diabetes kod tuoche mamoko mabe ni kanyo, ido ka dendi gine kan immune system chande teko me go tuoche kande dito goyo chino cha to ketho chino cha chal kod strike kaka kon nti school gine school ya to gi strike to giwango dom margi ko mane kaka datem pimo gimatimre dend dhano autoimmunity chande.
Aneno ka apichni mopogore opogore ma bende nyisowa kaka remo nyalo bedo ni ringo e leche mag remo. Kaeto bende ipimonwa kacha moket machalo square gi koro wawacho ni en glucose kata sukari kata ma en insulin ma bende ipimonwa ni dhi to yaw ringruok mondo mi sukari ni owuog e remo mondo mi odonj e del. Koro seche ma ok onyal donjo e del eminyalo wach ni ng'ato nitiere kod type 1 diabetes ahinya ka en nyathi. Tiwachonwa kacha bende ni ok obiloko nyingi no bedo type 2 en ena type 1 kaka en type 1 no. Pichni gini dwani wapuonjre go dwango. Koro macha in ich. Inyalo chunga chunga. Wanyalo chunga. Another pointer. Koro mai iwa se chiemo donjo kwa dandi to bire yikai. Irege kose rege then nyombije ni kabe to absorben to dhi e remo. Kose dhi e remo kae adis gi pana chiel lakini kwa kato odhi e chunyi be. Ndio gima chunyi ng'ato dhi to time to temo golo gik maricho temo balance be matin kanyo. To dhi e remo. Kose dhi remo chal kod ndara ama corridor. Ma tiji remo kod leche en koro keyo chiemo ma chamo chande ka nitiere skari nitiere protein nitiere nyaka mo fatty acids gin kai lakini mondo mi chiemo chande owuok ka mondo donje ringruok ma kore ringruok mondo mi owuok ka bodonj kae nitie kifungu ma yawe ma kore en insulin chande kod tije en tiji yawo mondo donj kamora cells the billion cells man gode dendwa chande ko je mangato kod shida mar insulin ma chacha mane tije no to ma koro onge cha tino ka skari gi dong kai dong de ngato ka to then ko bedo mang'eny ntie balance mare ntie amount ma dend dano aginene nyalo operate under ilongo ni homeostasis koro ko ng'eny to oya funde to odonje funde ni kai including nyaka muscle nyaka storage to ka poni insulin chandi koro onge obodo na kai olinga e leche ka e remo ka to bedo mapek to chako bedo poisonous koro mane ma kelo shida ma dend dano then dendi ng'eni pod ngima dendi ok biwe tiyo dendi ko chako gore chako buok ngi koro cells kande funde kande ko kudi chiemo koro gichako chamre kendi koro ino ngama kutu maskari molo type 1 dendi chako gore ma apoya matek ma baji buok nono ba ni kana either en kod kumoro marach kala ngi skari chando ok donje den ok chiemo ok titije then gini be bomyo kech kai throughout kech kai throughout to dende to gore dende gore o chiemo to kech kai throughout ngi chiemo cha odonga remo kacha okudonje dende kai then kaskari cha odhi to bedo mang'eny no kapo otinie koni no kaka koro ng'eny kai kako medre kai ochako ywa nyaka pie e dendi koro ng'eny skari lo en osmotic agent ochako ywa pie dendi then picha bomio ibo tamo layo dioko mang'eny picha ne ibo dioko mang'eny ke skari pi koro ng'eny leche magi kamai then dendi be temo ilong ni kidney nyarogo no mari be temo golo skari mang'eny ko the next symptoms ma diabetes type 1 dendi jako awacho mo entiere kech ma musiko ntiere olo ngech be chiemo jako kudje dendi kanyo then di oko mang'eny magin 3 common symptoms mag type 1 diabetes. Yes, type 1. Mane toki kanyo bende waneno normal condition tiende kacha ni wantiere kod insulin. Insulin tiende kaka yao mondo mi sukari cha odonji e ringruok wanene kendo picha no gole. Yes, mago kwa mabela nyako insulin dito yawe no ka sukari donje ringruok. To tiyo. Koro kae kuma wan ko type 1 diabetes koro insulin onge kabisa. Koro onge ka le ringruok ama fuonde di yawre. Ko sukari no ka ng'eny kai koro ng'eny remo. Then mai inyo del to bende miyo del starve. Ero kama na ilero nwa maber mokalo. Tuo mar diabetes kata tuo mar sukari mana kaka opimo nwano seche makoro remo ok nyal kata sukari ok nyal wuok e remo to donje del mano nyalo biro kotende kod nok mar insulin kata koro sukari ni ok nyal donjo ma ang' miyo obedo mang'eny e del. Opimo nwa kata maler bende gimomiyo iwacho ga ni tuo mar sukari miyo ng'ato olo pi mang'eny kata layo mang'eny nikech nitiere kaka sukari mane remo ni ywayo pi mang'eny mantiere del koro ang' no mi ng'ato timre nade ol pi mang'eny tok mano kende iwacho nwa kata ni onyalo miyo del gore mang'eny kata del ng'ato dende lala to chiemo mang'eny nikech sukari ok ti tiende ni koro dende obongo ne to nyise ni wadwaro chiemo to sukari to ok ti kaka dwarore. Nifwenyo karang'o ni nyathi nitiere kod type 1 diabetes? Nafwenyo ka nyathi nigi higa achiel gi dweche 11. Kodhi mana higni 2. Kodhi higni 2 ema nafwenyo. Yes. Ang'ano timore momiyo ne chich? Gimomiyo no chich nyathini kane dweche 3 kapok ochopo dweche 11 neno mar 2 years nano ka nyathi siko olayo mang'eny omodho pi mang'eny to gino timore kode kuom dweche moko 3 tino kotieno nyathi kwayo pi modho pi to olayo modho pi
to kodhi mbele koro odichieng' achiel to aneno ka aneno ka chieng' mochopo ma koro nool. Koro olne ni ne otieno kamae. To acho ni atere e suptal. To adhi atere e suptal man machiegni kama wadake. To kana tero kanyo to pod nok ginyal fwenyo, nok gifwenyo ni en skari. Pod ne mana gik mang'eny ging'iyo. Koro gituo ni gima giwacho malong'o to pod ok aneno, to koro kiny onyisna ni achak adogi. Adok kode kiny gokinyi, gipimo chone, to gine ka en gima nyalo miyo kaka dende timore. To wachna ni nyathini nyalo dwaro admission. Tema decide ni koro atere Coptic, natiyoga Coptic ndalogo. Kuno badhiye to nokayudo kony maber. Koro decide ni nitie suptal nyithindo Gertrude. Kanye ma kuma adwa timora nade adwa dhiye. To wawuok after one day waringo adhi Gertrude. Koro kanyo be kano chopo taraka kech kano chopo kanyo no yudo ka it's like be no yudo attack ma odhi e coma. Koro jogo temo stabilize kato kanyo dhi oternwa godo ICU. Koro kanyo ka osedhi ICU akoro ido gipenja gik mang'eny. Apone koro ne gisepimo ma ging'e ni nyathini nyaka bed ni en gi tuo skari. Koro magido gipenja koro nyathini ne layo mang'eny ni nyathini modho pi mang'eny. Gipenji kato ging'ise ni en gi tuo skari. Koro bedo kanyo ICU for 4 days. Then at least recover. After 4 days wadok e ward. Kaka no afwenyo koro ne ngi tuo diabetic. Wabedo almost a month hospital. At least kanyo koro ipuonja how to manage kaka nyalo koro dhi dak kod nyathini, kaka nyalo chak chwe sindan from there. Yes. Eric ena mondo mi aduogi iri. Ang'o mane odhiri mondo mi bed champion? Ang'o momiyo ikedo matek mokalo nikech weche mag tuo sukari ahinya type 1 diabetes mar nyithindo? Type 1 diabetes osebedo kodong' chien ahinya. Kata mana sani odong' chien. To ngech kinyo atamalo mar diabetes e piny mangima. Atamalo 90 kadhi malo nyaka 55 en type 2 diabetes. Ko ji mang'eny sana osebedo ko odong' chien kabisa. Koro kanye mana neno godo opportunity no. Ba koro waneno ni mondo watimo biro godo kod alafu na tich mane DMI be timo tich mane gitimo kanyo. Ugedo ka okenditi mayot. Kana nyaka sani pod DMI osebedo for the last 20 years DMI osetimo tich maduong' maber ma tino bende no mora. Awinjo ka Mildred wacho kacha ni nyathino bedo kod attack. Seche ma owacho ni obedo kod attack, ang'o motimore? Ang'o madhi nyime? Attack kaka nacho wach mas skari chas. Kani kodo remo mang'eny dendi kod operate. Chal kod sim ko hang ama battery ko overheat chande. Ngej ko skari ng'eny dendi kacha okelo kind of acidity ko dendi operate maber. Ko dendi chal ko dendi operate very dangerous. Ko gima duong' ahinya in short form ni dendi ko technical ni DKA, diabetes ketoacidosis. Ko dendi en a bit of more acidic, then pibo serume dende mang'eny. So jama pi wuok kod choma tin chande, wuok nyakod electrolytes. Ko dende en kod a lot of imbalances. Koro bongo da function maber, mana me ko ngato die kind of a coma state. Nikech pi oting'o gik mang'eny e del ka isepimo no gimomiyo ng'ato modho mang'eny nikech riyo thoro hinge ahinya, ipimo no gimomiyo ng'ato olo pi mang'eny nikech sukari ywayo pi kowuok e del, ipimo no gimomiyo ng'ato ol nikech pi wuok e dende teneno bedo dehydrated, ipimo no kata gimomiyo nyalo bedo ataka nikech madini chembe mag madini mantiere e remo bende nyalo wuok gi pigcha. Seche ma ng'ato neno ranyisi isepimo no kacha olo kuom nyithindo, olo mang'eny, riyo kachiel kod olopi kata layo mang'eny. Ranyisi mage bende maka ng'ato neno to nyalo chech ni nyaka bede nyathi nitiere kod diabetes. Ido ka samoro bende misacho go onyalo mede, ido ka midekre goe mang'eny kaka moka pneumonia, adhonde goe mang'eny, on kod interest e ngima kendo. Ka nyathi kanene skuli kata performance ma chako dok piny. Yes. Mage ranyisi manyalo mede e wiye kacha. Mildred, nyathini sani rom nade? Sani en gigni 15. Performance ne class chal nade, odhi nade, ngimane? Odhi maber anyway. Otimo maber e skul. Yes. Nikech kakurite kakoyudo thieth yo makare? Kaito be no yie gi chene no yuda chon. Koro kamochopo sani koro oyie
at least o accept kechen sani ng'ama nyalo ritore kende ne boarding school ochuore kende sindan koro en oseyie yeah oritore kende ochuore sindana Yes, ochuore wabu sindan. mulo kanyo ka wachopo weche mag thieth nikech en sindana ma itimo nang'o to ere kaka onyalo ritore nikech ing'eni seche ma ng'ato ochuore sindan bende kapo nono ni ok otang' onyalo bedo kod chandruoge mang'eny yeah yieno wakaw yweyo ka waduogo to wang'iyo kaka itimo diagnosis nowacho ni nyathi nopimo ni nitiere kod tuo mar sukari notim nang'o kaeto thieth chal nade wuodhni chal nade kik isudi At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naweza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo first ndo alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari na ashamshika mbwa amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ma en jawer Lilian Jairo. Kaponi chunyi de gomo di bed kod wenda mar ina Nyasaye kaka skiza chieng' mari. Takwayi mondo idayo *112*784#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Teacher Beach kochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo pre-design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kae e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Abudugo iri kakitimo diagnosis. Diabetes obet type 1 type 2 ama gestational, the best way mitimo godo diagnosis en through pimo remo. Remo ma simple inyalo chweto lweti kama inyalo pime. Don't take other advanced test inyalo tim mane the basic thing, but mano nyaka tim ko daktari. Nakatimo ko daktari. Okay ni kama inkod machine jane e ot tidhi pimo ng'ato pana. Kata kiponi pimo ng'ato bido kaskaji mal orei daktari nyaka daktari confirm ngentie gik mantie either procedure ma wrong mane meskari bed malo. Samo beskari nyalo bedo malo ng'ato kata kod midekre mo kata infection moro mo sisra inya. Nyalo bedo kod skadi mo ama kod stress moro matin mo sisra matin nyalo meskari oidho. Lakini
en through test mar remo then wakao history before remo ama bang pimo remo nyalo kawo further history kaka notimre ne Mina Amanda. Yes. Awuodugo eri Mina Amanda. Iwacho kacha ni ka nosetim diagnosis mo nyathi nitiere kod tuo mar sukari, koro ochak puonji kaka inyalo manage, ochak puonji kaka inyalo dagi nyathini, ochak puonji kaka inyalo chuoye kata kaka inyalo chuori. Tipimna ni puonj mane imi kaka inyalo dak kod tuo mar sukari kachiel kod weche mag thieth. Mokwongo ne chuo nyathini. Kech inwang'o ni chuo lwete mokwongo. Mi remo wuogi nitie masin mipimo go mondo ing'eni skari nitie kiwango mane. Yes. Koro kiseyudo kama skari nitie kiwango mar skari mane dende sechego, koro nitie sindan yath michuoyego ma insulin. Mano be nitie iywaye kato nitie kuma inyalo chuoye dendi. Wan gi kuonde ma ng'ato nyalo chuo sindan, inyalo chuoye bamne, e lwete, e iye kuondegi. Koro kan gi nyathi ne gima neno kane yot kode chieng'no nachuo iye ka. Kech inwang'o ka koro at least kanyo nitie ring'o maber nyalo makore. Koro ema nwachuore to nok yot kode. Nyathini ja higa achiel gi dweche 11 odhi higni 2. Yes. Moro ibro nyisowa ni seche ma ichako chuoye, ichuoye pile pile, ichuoye e seche ma oketi ni onego bed ni ichuoye, koso nitiere kaka kineno ka chieng'no ywak ahinya to koro inyalo kalo mok ichuoye? Nyathini ni chuoye diriyo e odiochieng'. Odiochieng'. Kano wachako. To pimo skari tinyalo pimo kech pod kane wachako tinyalo pimo saa asaya minene kata imbing'iya ni wane ni skari ndi nade. Koro mane boyiro na nyalo chuo kata ding'wen mondo apim skari. Lakini chuo yath nwachuo diriyo e odiochieng'. Yes. Gokinyi gi godhiambo. Seche ma ichuo abudugo iri, seche ma ichuo yath onego beda dichiel kamano koso oluwore gi ng'ato. Jomoko inyalo chuo diriyo kaka Amanda, jomoko inyalo chuo dichiel. To ang'o ma nyiso ni ma onego bed ni chuo dichiel kata ma onego bed ni chuo diriyo? Kaber wuon sandi kuma chope sani skari yath michuo mar diabetes no ni insulin e type 1 en michuo ding'wen kadhi malo kata odiochieng' achiel. Chon ne wachuoye diriyo kaka mana giro ochake chande. Nichuo diriyo. Lakini no ni diriyo nok rom. Nikech gima watemo kopo gima dend dhano kaka dendi wacho kod yongo tuo mar skari ka dendi operate chande. Nikech tij insulin chande en tij miyo chiemo kere dend dhano. Sasa michamo chiemo chande. Ng'ato chiemo ka didi, ng'ato chiemo diriyo, ng'ato chiemo di dek di ng'wen odiochieng'. Koro mano gima ne watemo timo. Koro en kaber wuon nitie joma ng'eny thoth jo Kenya ka thoth ji pod chuore diriyo. But kaber wuon yeye gima sasa watemo dhiro ni jo chuore ding'wen. Watemo gima ni optimization of care. Diriyo chande okrom dend ng'ato. Okrom dend ng'ato nyathi dong maber operate makare. Koro okrom. Koro gimamiyo yiero en gimo kaka guidelines mar government ema guide one kod training level mar training ema guide one. Koro to for the longest time Kenya our training kod guidelines ne wacho ni Joshua diriyo. But now wasino ni mano konyo okter jotuo maber. Koro nyocha dwe mar auchiel kancha gi launch new guideline matemo siro wach ma chuo ding'wen chande. Matemo copy kaka dhano makare tiyo. Then dhano ma normal tiyo. Yes. Mina Amanda naduo giri, iwacho kacha ni nopuonji bende kaka inyalo manage kata kaka inyalo rito nyathini e yo makare kopogore kod pimo sukari mabende nyaka idhir laktar kata ir ng'at molony e clinic kata e pharmacy mondo miyo ng'ini. Ang'o kendo ma ipuonji kopogore kod chuo sindan? Kech chuo sindani bende naduoge bang'e kech iwacho nitiere kuonde monego bed ni chuo kod kuonde mok nyal chuo. Puonj be mano med puonjwa gima nyathi onego bed ni chamo. Yes. Nopuonja kaka onego bed chiemo monego bed no chamo. Koro kanyo ne koro gimoro kaka skari ok onego bed ni otiyogo. Chumbi mang'eny ok onego bed ni otiyogo. Kamano endo. Gik moko ka sweet gini ka kek koro nwang'ado. Kuon onyalo chamo bando nikech carbohydrates bende biro e kidienje mopogore opogore. Nitie kiwango monego bed ni be imiye. Kuom chiemo moro amora mochamo nitie kiwango. Mondo koko med konye. Kiwango thoro romo nade? Kaka koro kuon no kiket kata mang'eny. Koro nogine wapima to timi kuon bel koso mana marachar. Kuom en ndalo ka chino thin
kata diet midwa miyo nyathi mathin cha ne tek. Koro winjo ka daktari nowacho na niya, bora in gi yath, tin gi masin minyalo pimogo. Inyalo mana miye gik monyalo chamo, to ipimoga skari. Koro kosechiemo tinyalo pimo, odhi nang'o. Kech koro in gi yath, kineno kata kodhi malo, tinyalo chuoye. Koro ne tek kode podi kano thin. Lakini sani kako dongo katembo ng'eyo, owinje dende kende. Koro ng'e kako nyalo chamo gimochamo, ong'eyo. Owinjo ka skari ng'eny e dende. Ong'eyo seche ma obro winjo wuon ni skari sani ni e dende mang'eny. Owinjo ka skari ni malo kata ken piny ong'eyo. Ma ong'e gimonyalo timo. Owinje dende ka skari ng'eny kata ka skari tin. Kar diet ka watene kidi matin wabro duoge mulna ka matin. Diet ma wasebedo kwa encourage chon jini lunga ni diabetic diet, but mana en word marach. Koro gima sani wangiso jini en healthy diet. Onge chiemo jo skari. Obed ma chiemo ma healthy mangata nyalo chamo. Koro gima watimo en jiwo ni obed kod alot mang'eny moromo, protein moromo, mo bet ni wacho ni nyanya chiemo kata ringo mochiel kata gweno mochiel. Onge shida. Chon ni tamogi. Chumbi beke kata moromo kiket mokala ahinya. Koro kama wan kod kama watemo bedo shida matin ahinya en skari gi. Skari, soda, magi matemo golo. Gin gimiyo skari idho dichiel. To bendo gimi yie. Skari idho dichiel to boki yien. Koro podi bo chiemo, podi ng'amo bo chamo then ka jane dhi to idho mokalo control. Magi matemo juma to kik ti godo. Alafu koro kobiro koka cham gi koka kuon, chapat, mchele gi, rabuon, oduma, itemo control amount. Koro out of experience. Then migi machine magi pimo chande. Koro bang chiemo tinyalo pimo tino kaka gichano tino ka chapat achiel teri maraj, tinyalo punguza ama inyalo medo kamano kwa. With time to be in more of experience for now. But kuma koro wachomo tani koro tipo kuma koro wadhi nyaka encourage jii mondo obed ni chiemo ipimo kod grams. Isineti ni mkate gram marom kama en skari marom kamai. Koro then yath michwadi ng'eny chande. Then you can calculate with plus your dose tinge ni dose marom nadi. Mane one of the benefit mar chwa yath ding'eny. Ngech kaka chiemo chande in kod chances mar correcting. Molo michuko kin chande kod gunya machane. Ko in between ka unge ka di correct. Ngech ka nyalo idho nyalo dok piny. Yes. To gotieno min Amanda. Gotieno nyathine nindo ibro ng'e nade ni koro samoro chiemo mano chamo godhiambo kata dende ibro ng'e nade seche ma pod otin koso koro isiki monitor. Koro en gima watimo kata gima watimo nitie ni late night snack. Before dhi onindi at least ocham gimoro. Yes. Waluongo ni late night snack. Ma at least can sustain nyaka okinyi. Kechuoyo be ang' nochuo. Yath nitie koro something manyalo sustain. So mane gima watimo ga. Makata sani kata be kamentie nitie that late night snack imiye monindogo. Yeah. Thothne snacks, gin gik moko kaka biscuits, gin gik moko kaka nyalo bedo kata olembe, nyalo bedo koro kaka gotieno thothne umiye snacks mage ma healthy ma ok nyala miyo skari idho dichiel. Koro en kaka en sani endi omadho chak, komano miye chak. Yeah, gi any fruit kantie. Yes. Yeah. Mano madho gotieno. Mano madho kapok kae. Mosi kose ka wakati moro kobro nindo tu nyaka pinyro. But kiji neno ni obro chung kodwa chiemo. Kodenyo. Koro ibro keno chako breakfast bendo. Yeah, time ne maber. Chiemo ma ng'ato nitie winjo kech sate skari ok donje del, ok onyal ere kaka okelo lal mar ratil to komed ratil. Koso wanyalo bedo gi medo ratil kachiel kod lal mar ratil. Pimna kama tin. Type 1 en lalo ratil. Ngech chiemo chado ok donje ringre. Ringre kata ema del medrega. Kodonge remo kae to onge gima dhi timo. Koro en chiemo cha ok donje del. Then hormone insulin mwacho en iluongo ni hormone. Tiye loso del. Chal kod smiti. En building block en smiti ma build del. Chal kod smiti kod blocks. Koro se ma onge chade chato kod dendi gore agwa dak losre. Joma gi mathoro bedo kod tuo mar sukari ni kaka Amanda en achiel kuom gi. Debed ni oringe anyuola koso kaka ni wacho ni ok ong'ere kaka obiro en opore apoya. Type 1 sani ok ong'ere en japore apora, lakini podi iwacho ni onyalo ringe e anyuola. Ok remo bo confuse remba anyuola. To en tuo mabe daki amkiza nyawadu.
Yes. Kata kini kodo dakiambukiza ng'ato. Chala kodo corona kata homa ama kata kutemeka yake enda kiambukiza ng'ato. Lakini onyalo ringe e anyuola. Makada une nitiere godo in bende nyalo bedo. Nyalo bedo kama man nitiere godo ka nitiere godo to nyakwari kata nyathini bende nyalo bedo godo. Wantiere kod pichni moko ka ma atadwa ni mina Amanda ema mondo mikoro wuoth kodwa nikech en owuon entiere kod jatuo, en owuon opimoga sukari ni ong'eyo kaka ipime. Mina Amanda machiegni mondo minyiswa ni ma debed e machine ma ipimo godo sukari to mashindni mane machine mipimo go sukari yes koro ka chungto koro mae machine to mae sindan michuopogo koro sindan kanitie e those ka michuopogo nitie sindan moro ma e wiye kae iyawe iloke kisetiyogo tigolo to iwito kati chakiketo moro tiloro koro nitie kae ndien kar regulating nitie 1 2 3 koro ing'iyo kama kineno kochopo 3 ting'eni mano nyalo chuoyo ma deep ahinya koro ma pimore gi the deepness mar sedro chuoyo koro ichuo tipimo kisechuoye kae gini waluongo ni strips mar pimo skari koro en kikete sindan tibono kama sin bro ngisi namba kato ngisi na it's ready maybe oblink ngisi ni koro on need the blood koro ikete strip no to within a very few seconds kama to dhi ngisi skari ni kaka rom kama noendo ero kama na neno ka wantiere kod sindan ka moro inyalo tang'onwago wasenene picha kod kaka otiyo seche mama timore adwa ni mondo mi apani jahera mar penj laktar ni inyalo tudori kodwa kokalo line wa mar simu mano kwa donje kidieny mar 3 inyalo tudori kodwa bende kokalo Facebook page Ramogi TV # penj laktar inyalo tudori kodwa kokalo SMS penjo duto tema inyalo bedo godo koluwore kod tuo mar sukari mar nyithindo type 1 to mondo mi itudri kodwa machiegni koro ma walunga ni penlet ene mar chuo lith lwedo kama wadhi gole remo chande ko en kod several parts ben kod kidieny mopogre koro yawe kam ng'eny ginyo yaw by twisting or unscrewing kama then the next thing gima bochwa ng'ato iluongo ni lancet ma en kae ni mokete ene men kanyo koro ji mang'eny timo ka mistake giyawe mokwongo kapok girwake iye kae kiyawe to ng'eni idhi expose the needle because it becomes very delicate you can contaminate inyalo chide inyalo inyiri kod iwuon okay madada hizo ngiso jini kiyaw wi lancet kapod okisoyo ei penlet ama ei kalam koro kete mokwongo kamayo then koro kinyalo yaw wiye chande koro gwen wayaw by kwa twist en kama ama rotate en kama do kikibend en kikimango cha bending kikidole inyalo mine to kikidole kamano ero mano koro sidan mai mabochwa lith lwet ng'ami da pim chande then ilore kiselore kamano then man kod writings ka graduations kai ng'enygi ondiki kod number jomoko bok ni kod number sina few man kod number ama mko manyachon kande kwa kod number 1 number 0 ni da kuchuoi ama obumo na mulo mla skin mari then kaka level gi medre kai lure kod thickness mar piendi lweti ngama pien lwete ojiwre iketo ne ma nyaka maximum nyathi matin ama ngama kama ti office watu kod gimoro 2 nyaka 3 mwatugo godo hapa ni wamake makaka nyu wayude yoyo ka waduogo to kanyi mwachako godo nyakwara Mugenjwa kikidhi mabor kikisudi penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu wang'yo type 1 diabetes ento mar sukari mamako nyithindo kikidhi mabor kata matin Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Nimechaguliwa kilio changu cha muda mrefu. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Bel en kodhi machiek molo kothege te. Nikech bel kiludo bel achiel kama to golo bel chiegni kata pare tiende nikech ogolo thuoke. Onge yath malo bel kuom kothege te. To bel mineno no kuone kichamo gimoro ni puo ichi ongego. Bel kao dweche 3 ka ng'eny to dweche 2 en go dwe mar 3 mar keyo. Tiende ni dweche 2 otieke puodho ka pod otegno kaka koro mwantie ni. We were better than them at everything. They are making progress at a faster rate just because of their second name. Dissolved cabinet reconstituted. Mr. President, disband officers outside the constitution. Bang' ng'anyo mapek mar rawere, senators koro wuok oko ka siro dwaro mar timo lokruok mar arie e sirikal ka jood bura bende odagi ni kik medgi osara. Wale tunawapata pale kama wanavunja hiyo the flames hii chicken. So wamevunja wakaingia. Sisi wenyewe tuko hapa tuna protect hizi maduka za Imenti juu walikuwa wametarget hapa Imenti. Penjo medo wuok kaluwore gi lokruok e kit ng'anyo manyocha ochaki gi rawere ka sani nenore ka gima jonjore odonje. Alikuwa anaenda kununua sukari ili kesho ajitayarishe kwenda shuleni. Kidogo nikapigiwa simu, mauti imempata. Familia mar japuonjre ma ja klas 12 e Sibania yuago ratiro bang' ka rawerano ni onegi e ng'anyo. Thuolo ni en mari, daher mondo mi igo simu ipenj penjo duto te ma inyalo bedo godo kotende kod tuo mar sukari mar nyithindo type 1 diabetes. Inyalo tudori kodwa kokalo lainde wa mag simu, line wa waseyaw kenda morga mokalo ka winjo kowuok kuomi. Koro beda thuolo seche ma wantiere kani. Mina manda ne wacho kata nitiere kuonde michuoyo. Kuom ranyisi wacho ni ich nikech nitiere ringo onyalo mako mayot, but bende nawinjo ka min Amandla wacho kanye kendo to nikech ang'o imanyo kuma nitiere ringo nikech ang'o minyalo mak nikech ang'o. Wabanyo kama nitiere ken ringo en kama nitiere bor, subcutaneous tissue kama iyo ka yom matin. Ka bad ngato gimalo ka moera ng'eny mang'eny pod tuo kama kai miwoni deltoid ma ok ber anya ka en more of muscle wada kama ntie boche miwoni subcutaneous tidwaro bor wadwaro bor then kod bundi ngato kata kimulo bari yudo ka en kod bor matin yot then kod wiba mika malo kai ma kone ma monya lo chuoyo kama bende yini monya ka chuo ka chien kon no na ngidhelu ka chien ni kon benya lo chuoyo karbedo benya lo chuoyo yes. Lakini my tech ng'eny ok chuo kanyo ng'eny nyo chuo badigi kod bambi ji mang'eny boluoro bondi gi no pocho ne nyombich dak chop ne nyombich ni mabor dak chop ni koro kiluo chuo nyombi bondi magi ang'o aneno ka ging'eny kani mulo nwa sindana basically magi gin atul ma kaka mama mara bedo godo
dware ni mondo bed godo Maka manda this school tentiere gigi gitena. Yes, at any given point ma gik ma ngato bedo godo. Koro mokwongo ni acha kod ma mokwongo ma set mar pimo skari. Koro ma machine molongo ni glucometer ma pimo skari cha. Opimo ka gimo 5 seconds. Then my motingo strips. Ma pimo skari ka, my lancet ma chuoyo lith lweti kama igolo remo chande. Then ntiere swabs ma nyalo bedo kod ma kata nyalo bedo kod cotton wool nyalo tiyo godo. To kuom ng'ama kutuma skari ama jatuma skari Yena mondo mi akaw simba mose katwa dhi nyime. Amos, hello, penj laktar. Machiegni Amos. So iyudo ka luya mokni kendo nena pi kumonindo nena pi ma kata no bi koda sukal to nyaka nitani kan pimo kata tu ma kan no bi lo ka o de kai ma luya mokni kata ku bi te kom to en kata ko lo kan kala mo to en bi to luya mokni uga ku bi ti so ape ni daktari ni onya lo de science man sikar Iwacho ni nyathini rom nade? En jaiga achiel, Dibede ni nyathi ntiere kod chandruok moro koso nyalo bedo kotu mar diabetes? Owacho ni osepimo kutuma skari kod kawo. Owen kutuma skari. To tuo mar ama condition mar bedo kod luya mang'eny no jin kode. En abito some of them maybe rare, we call them rare conditions mantiere. So gini ma bedo managed. Yonge kod gini ma kod tuom chieth mar one by moriere chande achiel ka achiel koro en gima manage sometimes you don't have to outgrow and kako bedo dongo chande. Yes. Koro entiere moko ma ji dongo ga ma we chien kata kamano kapono dhi ahinya nikech seche ma ng'ato golo luya ogolo pi seche mogolo pi ogolo chumbi man del ka ma bende nyalo kelo chandruok koro ber ka oyudo mondo mi ocheke. Gibedo kod routine follow up mondo kiko bedo affect growth mar bedo maber. Then they can also go get the specialist mondo team other tests ma ni affect kata mag thyroid koro mondo be rule out. Yeah. Ne wang'iyo msikegi wacho kacha ni magi gin gigo ma ng'ato nyaka bed godo. Wantiere kod mipimo godo skari mantiere remo, wantiere kod sindan, wantiere kod gik mopogore opogore. Koro ma wasitiyo godo mipimo godo remo, wasitiyo watikre kode. Koro abia insulin, ma koro insulin wuon yath. My insulin my most common kimoni kidhie gwenge counties my most common insulin iluonga ne mixed en ma ji tiyo kode dirio en minyo chwe dirio chande. Koro iye kanyo oriw yedhe ariyo to oriwgi at a fixed ratio 30-70%. Negitemo mondo gitem punguza burden mar chuo ding'eny chande. Lakini nono oseng'e ni okoterwa maber ahinya nikech otwe ng'ato jatuo. Yudo ka kod flexibility. Tala ma inika wito misara badi bang ducha dek dichiel. Koro in between ka ibedo kod shida mang'eny. Dak ibedo kod flexibility moro amora. Koro masani koro opogi sani koro. Opogi sani. To makin kod mae nyakichuo ituo gi sindan. Sindan mae sani kaka ni chal. So gibe gipogre in terms of length margi, bor margi opogre. Do watemo jiwo ngato length moromo. Mami so chamichwa yata die boro okudhie muscle. Koro mais dan mare michwo e godo. Michwo godo kod ma. To yadhi kapo kichwo e ng'enji kete en man most common or even i mix en. Tido ka ng'enji wigi wil to gi shake en. To manora no koro golo buoyo marach. Ma en hormone. Koro kino kamato ikethe. Koro yudo ka koro nus kama tekon jali do koserumo. Koro ji otem en mixing ok en shaking. Yo kwa yieng watimana wariwe ngech en yedhe ariyo moriwo chupa achiel. Yena mondo miaka simu moro kati wadhi nyime. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni. Mama Cynthia. Machiegni Mama Cynthia. An gi tuo diabetes to ka gik sa chakre 10 kadhi 11 nyaka 12. To tienda nicha dhi. Tati atiyo gi yath. Debe ni ang'o matimo Mama Cynthia? Menzida wachino tiyo gi yath, mosaki utiyo tablet oko chuore, kwa utiyo gi yath. Geji wachani atiyo gi yath, mano utiyo gi tablet, ama kwa chuore utiyo gi insulin. Koro mano en sign mar nerves. And nerve damage, one of the complications mar diabetes. Because okirite maber, ama with time after 20 years,
obedo kod risk mar gin kod high risk of nerves nikech nerves ema miyo ng'ato bedo kod feeling sensation. Yiena mondo mi akaw simb Lorin kata duogo iri gima onego bed ni otimo nikech kaka penj laktar ka wacho ga pile pile ni ka ibro yudo duoko, ibro yudo yo machielo itiere kata obuteri e okang' machielo. Lorin, hello, penj laktar. Hello, imore witan. Imore ahinya machiegni. Ng'ani penjo. Apenjo ni tuo mar sukari ni bi nyanyuol koda nyathi? Bi nyanyuol koda nyathi. Kapo ni kata min gi nigodo to opek to nyuol. To be nyathi be morum kose ni kosamako ng'ato to nyaka chieng' to. Erokamano Lorin, idhi do duoko sani sani. Koro tuo mar sukari ok nyuol godo ng'ato. Gima inyuoli godo en gima in godo kine ich. Mano gima chano nyuoli godo. Ng'eny ji inyo yude ka bang' nyuol kata bang' wik achiel, bang' wik ariyo, bang' wik adek, bang' dwe achiel. Ema ginyalo. Nikech otherwise kwanyo science mar dhano kapo ni tuja kapo ni ine ich ok idhi dong idhi tho kacha nikech onge chieth midhi mi kacha. Koro en gima ng'ato yudo ka bang' kosenyuol ng'ato. Either immediately ama after shortly ama later in life. Koro ng'ato ok nyuol tuo mar sukari ni. To once you tuo mar sukari thothne 99.9% en iboda kod nyaka igni throughout. Onge chieth ma clear en. Yes. Though pod nitie small percentage depend kod gima nokele. Samoro apinyal bedo maber ba oduog obed mamul odog piny matin lakini ok nyisi ni orumo. Koro gima inyalo manage to obedo manage differently nikech wan kod types adek ma common mag diabetes then tie subtypes ai kacha. Koro mana me ing'iyoga. Then diabetes gima moro ma ji timoga ji compare nikini kod diabetes wadwa compare dai compare outcome mari treatment mari response mari upogre koro ji compare other mistakes ma ji make kendo ma common. Kaka mar mine mapek kapo nono ni ipeka to samoro wechegi thoro ga bedo mang'eny mokalo ten mane gimwacho ka ani ng'ato bro muonyo yath ndalo duto te mag ngimane. Mina manda duogo iri. Kapo rete mina kapo kidogo iri mina manda ne wang'iyo kacha yath kacha. Kapo duogo yath iwacho diabetes mar mine mapek. En opogre en orumo ga bang' osenyuol bang' wiga uchiel. Koro dai compare gigi te. Yena ka usim Redemptor kapok olalna. Redemptor, hello, penj laktar. Hello, penjo. Machiegni Redemptor. Ninja. An dipeni penjo daktari. Na penjo daktari ni. Samora mora anango kata amado birikari. Tawinjo gagi duonda ng'adre kamae to kata ng'ado mana matin tawinjo ka gima an gi liet moro mang'eny kasto wang'a lil. Mano nyiso nang'o? In jahigni adi Redemptor? Ajahigni 25. Kopim skari mar level mare gima nyalo nyisi ni otem kapok opime odhi mondo opim to ahinya ke symptom mokelo ni dende ok dwa skari. So either ni kod some kind of infection e duonde kanyo. Nitie gima momo e duonde kanyo ma skari ale siso. Koro odhi mondo opime skari. Kata kin kod homa to ber kia avoid gik man kod skari. Ngech dito siso ngech kata yuro either nitie injury kata ama nitie bacteria kacha. Koro skari temo miyo gimedo nyak gimedo nyuolre mang'eny. Koro skari ma koro duok piny kata ugol skari chien. Kato bacteria boero ga skari. Boero skari ya. Koro odhi mondo opime skari mokwongo then opunguza skari no. Kato kadi ok dwar to wewe. Redemptor wewe kadi ndio otamore. Ne watire tilu mugi ka. Yes. Koro ma insulin en ichwoye gi sindan ni. Sani koro wasetemo ngech insulin ka ber wuon bet ikete fridge ama kama cool room temperature not above 24 degrees Celsius throughout. So insulin ni mine 10 millimeters. Koro ng'eny for 31 days ng'eny you can on average ng'eny patient digo more than 1 month. Koro towards that level okay to inyalo digo more than 1 month but mano can recommend koko can under good condition. All the kethre. Koro aniko wan kod no insulin pens. Kora kane kanyi ka onge gi fridge. Koro ndima kod fridge en thoth ji atama lo approach ko gi wiye. Gi improvise. Kin ka dala ka luo nyalo kete tida pi. Lakini kete chupa moro maber. Thoth ji pod kete nyume pi direct kao spirit nyume spirit manok ber manok ketho yadh chande. Ngech spirit moko methylated spirit dito loko chupa ni. Rabni ber kapok ichwoye ber king'iyo ka iye chal. Koro ok bino ka iye chal maber. Samo ber kinyume pi kata spirit ido ka label mare ni kethre. Koro you cannot know the expiry date even the exact name of the drug. Koro mano me watimo iso jin kik inyume yath pi. Yath donge chupa to ka ber wuon odong kod box mare. Manyalo be nyalo konye budho maber koko kethre.
Koro yathi kik mul pi kik mul spirit. Lakini kete kama kule kona marot kade tok da pi jomoko bang'e ni okan los gine ni improvise cooler. Mikao containers ariyo moro matin gi moro maduong'. Then kindi gi tikete iponge maka yugi ng'injo mek maka kata bana kuoyo. Then yolo pi kindi kacha lakini container maticha iwe kotwo tiketo yadhi chande iye kacha. To bobedo maber for the 30 days. Ka kete fridge kete kanye kete male freezer kusa keta pin karalode ka. Kete okobe no bedo frozen kolo kete freezer kete diere wani kete diere kete without bende kete diere kete dosa mo ya sakasato mano fluctuate temperature to ya gon manti ni use michuori go actively kete fridge kaberun mana man go ma spare ma extra cha wacha ni ko diere gi ario mitio ma kitigo ma mikete fridge mitio into room temperature as much as possible. Ero kama na enya kaka DMI umyo jotuo gigi duto teko sotimo nango maduong' nya madi maso timo kinyo nengo gigi te en minimum of thing for beach ka tin man discounted price ngenji sasa koro kalo elfa beach and per month ko ngi ma tingnen malo kabisa ko DMI watemo wamigi machine wamigi yath wamigi sindan kod puonj be wami yogi lakini en kod age limit ntino nyaka rowere nyaka ni para beach nono wamigi nono wanyake counties mulna diabetes ka walk mabende thothne thoro bedo iga kaiga diabetes walk en nyasi mwatimo iga kaiga ko atemo puonjo godo gendni ma Kenya kuom tuo mar sukari ni kendo kwa jiwa gi mondo gi adopt healthy lifestyle maradek be watemo mondo watem choko omenda makonyo run program and program very expensive and very expensive koro watemo jiwoji jomadi join one obobedo ngeso mabiro ntotari ka uchiel kanibo langata road kanyo to kata kamano pod mama mintiere ko kinyal chopo inyalo go namba the migu namba inyalo chiwa sama namba mubro go en 0 7 7 angwen no dek 71 abiro achiel 0727 4071 no kendo 0727 4071 amor kenda duko niero kamano makende mina manda wach mogik miweyo wagodo ne jonyuol ma samoro tiere kod nyithindo mantiere kod tuo mar sukari diabetes type 1 gimado anyalo nyiso joma nigi nyithindo man gi tuo ni en mana bedo gi chir ok en gima yot lakini ibed mana gi chir kech kionge chir to kata nyathino embe ok obi bedo gi chir mar dak gi gine sani gima ber at least DMI nitie inyalo miwa yath inono koro nyithindo nyalo dak mana maber kik wabed gi luoro kech at least ma gima ginyalo dhi godo kata skul en gi gigite odhi mosom bora ong'eyo ritre to bro dak koro wabeda gi chir waketa lemo nyithindo bro dak maber ero kama na nyamina manda aduko niro kama no makende ibi wapuonj maber mokalo kendo nyiso ganda wa masamoro ntiere kod nyithindo mantiere kod tuo mar sukari ni DMI chiwo thieth chiwo yath nono walk kata diabetes walk biro bedo tarik 6 maka ponono ni nyalo siro chopi mondo misir mondo mi nyithindo mantiere kod tuo mar diabetes oyud kaka nyalo konyore ne india hera mar chendo ni ero kamano mang'eny ni director na Philip ero kamano producer na Perpetua ero kamano inya joduol kachiel kod jopicha mawa ero kamano inya ilungani Ruth Otieno oriti masani